Mana kama SG teneno en ni nengo mar mafuta manyo omedore kuom sani ni ok en gima omedore e piny Kenya kende, nikech ma gima nyaka waler ne jopiny mondo owinji. En gima omedore e piny mangima. King'iyo pinje mag Amerka, mbaka magore sani en ni to ere kaka ginyalo duoko nengo mar mafuta piny, to bende ginyalo duoke gi yo mane. Ing'eyo ni kaluwore gi lweny madhi mbele, kama ing'ado ma mafuta mathoth ne kalie kowuok e pinje mag jo Arabu, ahinya piny mar Iran ma iluongo ni Strait of Hormuz, olor kuom sani. Nyocha ne okuongo lore gi piny mar Iran bang' ka ncha lweny owuokie, kaeto bang'e piny Amerka koneno ka gima gidwa thung'o gi ahinya, to giwacho ni gimbe koro giloro meli te madonjo gi mawuok. Mata king'iyo otieno manyoro, king'iyo weche manyo otuch gotieno wacho ni piny Amerka nyo jo otemo ka gima gi teko meli moko ahinya mag Iran. Koro nyisi ni mafuta mawuok mathoth ma kale piny mar Iran, nikech king'iyo chiegni atamalo 25 mar mafuta duto, 20 mar mafuta te ma itiyo godo e piny mangima kalie Strait mar Hormuz ni. Koro kancha ne Iran ong'iyo ni gin bende gima ginyalo timogo ma ginyalo thung'o godo piny Amerka mondo we goyogi en neno ni gikelo rochruok e weche ma kaka mafuta kere. Mano dhi miyo ngima dhi malo, kaeto dhi keto pressure ne piny Amerka. Koro sama pinje gi gore to effect mar gini nyaka pinje te winje. Koro mae ibiro yudo ka sama ncha lweny nochakore, pipa achiel mar mafuta ne en nengo manyalo romo 88. Mano pipa achiel mar mafuta, nikech ipimo gi e pipni madongo. Kaeto e 88 ni king'iyo mano barrel achiel, sani iyudo ka en gimoro chiegni 110, 120. Matiende ni nengo mafuta nyaka ncha ne medre automatically. Kiduogo e pacho kae ting'iyo ni sama nengo cha osemedore, to gi gima chielo ma SG wacho, ikuongo ing'iyo ni to mafuta odonjo pacho kae gi nengo maromo nade kapok omedi ushuru ni, nikech nitiere weche ariyo ma nyaka ikuong iwinji. Ma achiel en gima iluongo ni landed cost kata landing cost. Mafuta no mondo mi obi mogo dho nam chumbi ma Mombasa ka, obiro gi nengo maromo nade. Koro landing cost ni ibiro yudo ka sama osechopo mosedhi malo kaluwore gi weche ma tenore gi weche mag lweny gi, kaeto koka piny owacho mede ushuru ma gidwa ni gigol kuom mafuta gi, ma ushuru gi gin ema SG kwano gi ka. Koro ibiro yudo ka mbaka manyo ogore ni to ang'o momiyo mafuta king'iyo pinjewa ma jirani kaka Uganda, ing'iyo Tanzania, nyaka Burundi ma en landlocked, piny maonge gi dho wath, mafuta nengone ni pinyie moloyo pinje gi te. To Kenya ma mafuta kuongo gore mondi kapok odhi e pinje gi, ang'o momiyo nengo mafuta wa ni malo? Nikech lweny to ni e piny mangima. Lweny ok ni lweny ni ok affect Kenya kende. Mae ne duogi gima ni neno jatend piny ne temo wacho nyoro godhiambo. Mak mana ni kaka ne owache, aparo ni jok masomo jatend piny William Ruto paro, mamoko bende winjowa sani, nyaka ging'e gik monego jatend piny wachi gi ma ok onego wachi. Jatend piny ne ok ochiwo kendo ne ok olero e yo mowinjore oler godo nengo dhi mafuta malo ni. Nikech sorry, Bati, king'iyo gima kuongo donjo ka e en VAT manyo ineno parliament otemo duoko chien cha. Mondo mi ne ging'i ni to ere kaka nengo mafuta ni nyalo duogo piny, nikech ineno ka osemede diesel cha kendo osemed gi 40 mosedhi 200 gi wiye. Kendo ichak ing'iyo ka petrol bende ochako dhi malo. Kaeto ging'iyo ni to ere kaka inyalo duok gini piny. Mokwongo, ang'o manie mono gi duoko gini piny kane pok gitere malo mondo mi giring e parliament? Aya, kichak ing'iyo ushuru mikawo, nikech sama koro wantiere ni wanie crisis, lweny ni ok wang'e ni odhi rumo karang'o. Nikech juma mokalo, nyocha ne waparo ka ne wang'iyo negotiations manyocha ne timore e piny mar Pakistan. To nyo waparo ni samoro onyalo dok, lakini king'iyo kaka tension ochako dhi omedore sani, ng'ama nyalo wacho ni lweny piny Israel, Amerika, Israel gi Iran ni dhi rumo karang'o ng'ama ong'eyo onge. Mi jatend piny Kenya nyo owuok oko nyoro ka enie kanisa e boma, e gweng' ma Karen, e boma ma Buore Nairobi ka e, kowacho ni piny Kenya mafuta nie malo moloyo jirende wagi nikech kaka watuge ochumi ni Kenya za a middle income. Yes, income. Wanie middle income economy ma ok inyal compare wa gi pinje wagi. Nyo owacho ni king'iyo fuel levy kata road maintenance levy mikawo, ushuru mikawo mana mar Repairing ndara, nderni kuonde monego bed ni samoro okethore. Kong'iyo to wacho ni e higa ni kata kuom sani kende king'iyo nderni, ikawo mar Uganda, iriwo ndara ma Tanzania gi mamoko gi, to ok rom gi ndarni maromo kilomita alufu mia alufu piero ariyo gabich ma Kenya ni godo. Ni koro Kenya nyaka chok omenda mathoth mar temo loso ndaragi. Mak mana ni japiny bende nyo openjore e sechego ni to ja ng'ama dwa duoko nyathi sikul momedne nengo ma samoro gimocham onge, nikech ing'eyo ni mafuta kodhi malo to nengo wuoth bende medore. Gima kuongo medore mokwongo e nengo wuoth, nikech kolande ni tipno medore to odiochieng' maluwe ineno ka weg nyamburko mako public service osemedo nengoni. Mani ineno ka moko wacho ni koro kidwa Nairobi ka mondo ichop Migori 1900, kidwa Nairobi ka mondo ichop Busia 1000, kidwa Mombasa 1800, kidwa Mombasa mondo ichop kae. Sama nengo ni omedore, dhi bende gi nengo mwandu, nikech samoro ka ne in gi magawa mari moro e boma kae, mondo igol rech kaya Kisumo mondo obi ochop kae, tiende ni nengo rech cha dhi medore. Ng'at madwa golo mo mitedo godo Nairobi kae mondo mi oter Kisumo mondo odhi oketie magawa moro, nengo ne omedore. Kiweyo mano, ichak imedo gi nengo bende wuoth mar nyithi sikul ma walosie ka. Ichak iduogo e nengo pur bende dhi malo, nikech pur puothe madongo gi ipuro gi gi tingni. Nitiere jok ma pod puro nyaka sani. Puoth tingni gi gitiyo gi diesel mang'eny ahinya. Koro ibiro yudo ka sama iyudo ka nengo gigi odhi malo, jatend piny kata odoko ni nyo olosie gigi, to nonyisowa mana gimomiyo gigi dhi malo, to ok onyisowa gima sirikande dhi timo mondo mi neno ni nengo ni ok omedo dhi malo. Nikech sama walosie ni ja ng'at maonge gari e ndara, en ok obi ng'iyo ni to gino mule nade, en odwa ng'iyo ni nengo piny, nengo pek mar ngima chalo nade. Mae momiyo kapok aweyo ne SG kendo, sama nyo omed gini tineno ka tug siasa ochakore, nikech kinde duto siasa igoyo gi pek mar ngima. Kineno komule ni to jo opposition osedirore nang'o, juma manyien wanie ndara. Ok gidhi e ndara nikech gihero jopiny, gidhi e ndara nikech giyudo kama ginya, kama rach ma ginyalo mako godo piny owacho. Ma emomiyo piny owacho te nyaka bedo ga cautious kendo gigoyo ga okang' gi kwano maber ni to gini kwamede ahinya, ere gima wanyalo duoko piny mondo mi kik odhi malo, to caution kata mondo mi ogayo odhi ahinya, nikech samoro nyalo gik kama koro jopiny yudo kaka koro gikonyre onge, koro othung' gi ahinya. Koro malichie moloyo en ni nengo mafuta modhi malo ni en gima omedore e piny mangima, to ka lweny ni omedo dhi to pod onyalo biro medore. Omiyo piny Kenya nyaka kaka nyicha lweny no ochakore, nyaka koro gibedo gi contingency plans ma ging'iyo ni ere kama inyalo war wiye kibawo go komachielo mondo mi oshield japiny ma kawaida kik nengo mafuta med dhi malo, nikech sirikal ema nigi ting' mar ng'iyo ni neng pek mar ngima ok odhi malo. Nikech samoro be inyalo nyiso ji ni omed twe okanda, tinyalo twe magi kama nunguni bo orumie ma koro gik ma iye chogo, koro kaka imed ride irido gima onge.